Party machiegni. Jatend piny William Ruto oyango ni somo kaachiel kod tiegruok mong'ith e gigo mabiro keto Jokenya e okang' manyime e tiyo kamoro amora e piny mangima. Ruto motwak gi Jokenya modak e piny mar Misri owacho ni Jokenya osebed kipuoyo gi pinje mopogore opogore kuom maino margi magisebedogo ka giketo e tije e pinje maoko. Gino ma Ruto oyango kaka mich maduong' ma piny Kenya nigo. Oyango ni chenro mar gedo mag udi manengogi ni piny nyaka sani osechiwo tije ne Jokenya maromo 250,000 ka koro sirikande dhi nyime gi bero sekta mopogore opogore kamoting'o sekta mar pur gi ohala. Omedo ni sirikande oseketo chenro makare mabiro neno ni rowere ma pacho ka oyudo tije bang' tieko tiegruok. It's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource we have as a country that is more precious than any mineral, it is more precious than gold, silver, oil, all of them put together, it is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, and I have been to many countries. I have been to many countries in Africa. I have been to many countries in Europe, America. And the quality of Kenyan human capital, the quality of Kenyan labor is outstanding. Every president I meet, they tell me Kenyans require the least supervision in what they do. And because we have that single most important resource, human capital, we must do two things. Number one, we must sharpen it. And the way to sharpen our human resource is to make sure that we get the correct education and training.